Gima timore sani ODM en ni ng'ato ka ng'ato temo rito kare. Ng'ato rito moke. Ng'ato ka ng'ato rito moke kalure gi gima dhi timore 2027. Emomiyo jok mapod nong'eyo maber ni ka onge Raila Amolo Odinga to onge chama mar ODM ni to onge ng'ama diyiergi. Gine ma gitemo wacho ni nikech ging'e ni nitiere gimoro miwacho ni Gen Z. Gitemo align godo ni nyithindo gibro gone gi kura ka gichung'. Nikech koketgi e kura achiel mar ODM kata mar nomination to gima giyudo onge. Koch koro osedonjo kuomgi. Koro emomiyo nyaka giwach gik mabiro timo ang'owa mabiro miyo nyithindo ma jo Gen Z manye giwacho ni mok dwar William Ruto gi winj wachgi mondo gine ni magi jowa. To nitiere bende jo ODM mong'eyo mana kaka Ken gi Fred wacho ni William Ruto nigo hungu mar ODM. Sani ene ma en gi Simona. Emomiyo berne ka ODM ni oriwore nikech odhi riwore kodgi to dhi tiyo kode kaka ng'owa ngas moidho godo modonjo godo 2032. To ng'eno oganda ma jaluo ni critical e kura mar 2032 mar 2027 mondo dogi ofis. Emomiyo yudo ka koro kweth mang'eny mawacho ni William Ruto totam en ODM Luo branch. ODM Luo branch. To gi ODM Coast branch. Jok miko ni traditional bases mag Raila Amolo Odinga. Ema wacho ni nyaka watim ang'owa, nyaka wa support William Ruto nikech ging'eyo jok mok ginyal tiyogo. Nikech adira makende ne ODM to gi UDA kata Kenya Kwanza osingore nyaka 2027. But wapenjere ure penje mesa ka. Okadwan wapenje jo mawinjo kata nenowa. Bendi pari ne Rigathi Gachagua nyalo bet kamoro gi jo ODM nigi pango Kenya gima dhi timore tok 27. Dongo sepoge ni wige leo wige otimo jere no puoyo Raila Odinga gi joge ni nong'eyo yiero jalweny makonya lweny mabe sani eko fwenyo kanyocha no dak nyecho fwenye chon kano wacho ni huyo mzee huyo Morogi huyo Nokia dongo motiyo gi joma wige leo konya biro chungi ODM omanyo interest mare dwache owuon mondo jo ODM bono to karabendo parowa to karabendo puoyowa. So siasa ka en dwaro mar ng'ato ka ng'ato. Emomiyo gik matimore ODM gi ber. Chieng' moro ka kendo ODM obet piny moromo magi somonwa statement twang'e kuma gichome. Sani nye giwacho ni gitiyo gi William Ruto nyaka 2027. Mane position mar party. Mang'ama dwa wacho ni mano nokotimore onge. To nitiere ji bende mabro wacho ni tok 2027 gin ka gidhi e buchego to gibro wacho ni wan kaka ODM wadwani wati gi William Ruto tok 2027. Mano bende nitie. Kendo jagore masomo. To jagore mabro somo. So en atua ondam kondam. So mbele ka wabro winjo direction mar party to gi sani to ng'ato ka ng'ato wacha ng'owa pache gidwaro mare kaluwore gi kako neno 2027. Erokamano. Weche ng'eny. Ne wagobo dhi nyaka piny Bamba Tanzania